Penj laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. I recommend Sensodyne because it works. Penj laktar ko kale RamogiTV kawacho ni gima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno. En ga morna mar bedo kod odiechieng'. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wa nitiere studio ka abomie thuolo mondo mi onyiswa ni nyinge nga en wuod kanye en laktar. Molonye weche mage kokwa ketho kinde kata matin ene momiyo wa topic ni wagombaka e weche mage. Machiegni ni daktari. Ero kamano ahinya. Kuom nyinga iluonga ni Dr. Frederick Ochenge, an wuod Agoro Nyakach, Obingo School. An general practitioner, nyiso ni tuo moro ma jatuo biro godo abiro thiedho. Kuom sani atiyo e Kibera Level 4 Hospital e dala ma Nairobi Kibera kae. Kamano. Ko bogore kod Kibera Level 4 nitiere kamoro mabendi wacho ga en ga iluongo ni Until Medical Clinic en tiere Kibera Bombo Lulu kanyo ban energy. Sani be nitie moro ma yawo Karanja Road iluongo ni St Mary's Medical Clinic. Kora chake ni St Mary was my mother. Kora chake after my late mother. Kamano. Ero kamano nyamine nyaka miluor kendo nyaka paki. Kamano. Amor. Koro kawuono adwa ni mondo wawuoye kech kaka mine nyaka miluor nyaka pakne tuo mosebedo ka chando mine kabisa. Sana mine monyuol. Untie tuo ma chando kabisa iluongo ni Mastitis. Ngiso ni thuno makuot. Iyudo ka samoro kuno machalo yamo. Thoth gi wacho ni yamo kudo thunda. Koro iluongo ni Mastitis. Koro mane tuo ma oseyudo ni chando mine wa mang'eny kabisa. Kech wayudo ni out of mine 10 monyuol madhodho. Wayudo ka adek kuom gi nigi osebedo gi tuo ni. Koro mano miyo ni kawuono ber mondo wawuoye tuo ni kech ochando jowa mang'eny. Kamano. Mastitis en kuot mar thuno kuom mine madhodho. Tiende ni en tuo kata en chandruok mathoro mako joma mine ahinya mine madhodho. Seche ma ng'ama miyo osekonyore iyudo ga ni nitiere lokruok mang'eny mathoro bedo e dende. Seche ma wacho ni mastitis kata kuot mar thunda miyo madhodho en ang'o motimore e dende kanye madwani mondo wachak godo twagni. Yes, koro kaka ung'e ni thuno en kar chak mar nyathi. Nitie gima iluongo ni milk duct. Mane kama ting'o chak ma nyathi dhodho ni. Koro sama thuno ng'eno generate chak. Koro sama chak obiro mang'eny moloyo kiwango ma nyathi dhodho kata kiwango ma nyathi onego bed tiyo godo. Koro okelo kuot ma thuno ni. Koro sama osebedo mokuot ochalo balloon. Kuot kama koro ngiso ni nerves mantie gi oko ka koro dhi orindore. Kapo kwa donje nerves daktari adwa ni mondo wadhi mose wachni. Wadhi mose wachni. Nikech adwa ni mondo mi oganda wa owinji maber kendo adwa ni gi understand maber. Thuno en kama chak nitiere. Thuno nitiere kod fuoni mopogore opogore. Thuno nitiere kod ducts kata kuonde ma chak ae koka biro to luwo ama wuoge dhog kuma nyathi dhi madhe godo. Aneno ko bar thuno kama ber mokalo. Adwa ni mondo mi kori wuoth kodwa mos mondo nyisa ni ka e kama chak wuoke to seche ma ng'ama miyo dhodho machako dhi obedo mang'eny to samoro magi nyalo timore ma ang' nokel kuodni mondo mi ng'ama miyo madhodho ong'e ni e gima timore momiyo entiere kod kuodni. Machiegni. Koro neno mastitis, tuo mar kuot mar thuno. Koro mae kaka los thuno. Thuno wan gi milk duct. Neno mano ne milk duct, mane kama koro chak wuok godo. Ochalo pipe mar chak. Ochalo pipe mar chak. Koro biro kama, koro magi wan gi tissues, mago fat tissues. Koro sama thak biro kama, to ng'eni opong', sama opong', to ng'eni koro neno tissue gi odiyo gi kama. Koro sama odiyo gi ng'eni koro obiro kar alveolica. Mae kuma onego bed ni chak wuok godo. Koro sama osebiro mopong', maka opong', nyiso ni koro odhi odiyo gi. Sama odiyo gi cha, koro ineno knobs. Ineno ka koro mano koro sama bedo inflammation nyiso ni koro okuot. Koro ineno koro skin. Sama osekuot ng'eni gima okuot koro ng'eni okelo dalili neno. Then koro ineno ka mae wang' thuno. Koro sama osebiro kama
koro ne mano kwedo kamano this koro no kama koro ne koro ka no koro okuot kabisa no koro se yaore ma koro okuot ma koro milk da koro opong kabisa koro ngiso ni mamako gi koro dhi oridore samo se dhi oridore ni to wang kama onego beni chak wuok cha koro diore matis kabisa koro chak wuok mana matis kidogo tu koro samo ko wuogi no ma samo ko nyathi oko dhodhe no koro dhi dinore koro koso dhi dinore ne koro makelo no gimoro luongo ni mastitis ni koro se koro ngin chak bedo biro lakini oponga kanyo koro ko wuogi obiro oponga kanyo ko wuogi koro mane mangane kelo sida mar mastitis ni koro chak bedo to konyal wuok kech koro knobs ni odhi olorore kata obet mathis ma chak wuok mathis moko wuok teka konego beno wuok koro mane sida mwana godo no pero kamana nya ango ma loro knobs go kata ango ma kelo mondo mi odinre ma koro chak ok nyal wuok koro mokwongo wan gi gik mang'eny manyalo kelo magi mokwongo ka nyathi kech sana tuo mar mastitis kata kuot mar thuno ni otemo bedo ga sana mine monyuol to nigi dweche 1 2 3 4 kanyo magi dweche ma koro ng'eny kabisa especially 1 to 3 months mano ng'eny kabisa nikech iyudo ka chak wuok mang'eny to nyathi dhodhe matis koro gik manyalo miyo nyathi dhodhe matis samoro ni mama ok ong'e position mar dhodho nyathi or samoro nyathi nigi shida ne moro momiyo konya dhodho maber koro samoro bende mama bende ng'ini moko boluor kech samoro gin koro kod samo nyuol tani sama nyathi dhodhe cha tuwinjo rem koro luoro mar niya nyathi ko dhodhe ta winjo rem cha koro oketo samoro one side moketo ahinya moloko machielo kono kech onego bende o balance gi samoro konchielo modhodho ahinya koro onge mastitis ko machielo maweyo ahinya ni ema develop that mastitis kamano ma en kotenore kod kaka chak wuok e thuno nikech mane pej laktar ka nunyiso wani ni chaka iloso kotenore kod kaka demand nitie exactly. maka pono ni demand tin to production mar chak nyalo bedo matin kata onyalo dok mapiny then communication nitiere gi obwongo gi brain exactly coordinated gi brain koro adwani mondo minyis joma mine mapek mondo mi kik ibed kod chandruogni thothne en ang'o gango monego bed ni timo number 1 awinjo kacha positioning mar nyathi kaka nyathi dhodho exactly then attachment onego bed ni samo dhodho nyathi bende oketo position mang'iyo godo wang'e to nene godo be then onego bed no balance gi both sides ok ni koro konchiel mi over emidak keto nyathi dhodho ahinya moloko machielo kono then again gima nyalo kelo mastitis ni joma mine bende sama gi pekcha sama gisenyuol ma koro gidhodho ok onego bed ni ok onego bed ni girwako bra iluongo ni kijuku moro morido gi saidi cha gin sama ridore cha bende nyalo kelo dinruok mar gino mar kama chak wuok godo no then tiere mine moko ma bende sane ma jo class gin tigi ma gin godo ga magi keto ga mar thuno go mago jomine ma modern gi mago be nyalo kelo ga crack mar thuno ni then mastitis ni wan kod types ariyo ntie mastitis ma kawaida ma biro due to inflammation mar milk duct no ni chako bedo mang'eny moko tigo do mang'eny then tie ma bendo sebedo infected ni samoro kata tie crack moro no bede e wiye kanyo makoro okelo kuot mar thuno no mano be nyalo bedo mano wang' na ler nu badai koro watemo wacho ni sama mama pek sama mama osenyuol ma en gi nyathine onego bed ni o make sure ni chak mo bedo generated kanyo nyathi onego bed ni tiyo kode te or kata ka nitie moko mabe pump ga onego bed ni kata ka gi pump to gi pump mantiere go moromo then again hygiene bende ngiso ni ler mar thuno bende onego bed ni sama mama pok odhodho nyathine cha onego bed ni luoko thuno no maler then o squeeze bende mondo kama chak godo wuogo no obed gi nafas mar wuok ma chak nyalo wuok ga kamano winjo kimulo kamoro kacha nikech pod obodhi adhia mos wabodhi adhia to kamoko winjo maber tabodo kichiemo no yoganda wawinje yo makare iwacho kacha ni nitiere mine marwako kijuku ma tight seche ma gidhodho nyithindo ma iwacho kacha ni ang' nyalo kelo blockage adwa ni pimna kaka kijuku ma tight nyalo kelo blockage kanyo e thuno kaeto kapono ni ng'ama miyo en miyo madhodho thothne ido ka ng'ato dok e kibarua kata ng'ato dok e biashara tok dweche adek tiende ni pod en seche modhodho kaka nyalo rito nyathino no koro mokwongo sama mama orwako kijuku momake motegno cha ng'eni chak en gima bedo generated sakasa nikech sakasa onego bedo generated en gima bira ga koro sama biro no to ikete ma tight ng'eni nyaka wi thuno cha bende dio kijuku dhi orido ti koro ngiso ni sama chak biro cha koro ng'eni chak moko mapoto kanyo go odhi odino wang'e kanyo koro dine kose dine kamano koro makelo ga shida mar mastitis ko time for long then again
ipenjo kar gi mine ma dok e tich gi kech wada ni singine mine ko dok e tich gi ero ga pump ngini yudo ka samoro odeno ochire oko to kete kata chupa moro to kete kata fridge mang miyo nyathine badai or samoro chira oko mondo o clear the chak mosebedo kanyo go. Yes. En kuot mar thuno kuom mine madhodho bende iseneno ng'ama miyo madhodho ma thunde okuota debede ni orwako kijuku ma oride ahinya debede ni nyathi ok dhodh e yo makare debede ni infection obede kata tuo odonjo e thuno ma bende ne daktari otimo mulo kata ni samoro nyalo bedo gi crack kata barruok mar thuno ma ang' nokel infection ma ang' nokel inflammation ma ang' nokel kuot mar thuno mwaluongo kata ni mastitis ang'o makelo cracks mag kata barruok mar thuno. Koro mokwongo ka nyathi sama nyathi dhodho cha samoro ngini mama ngini nyithindo ka pampor githido cha inya yudo ka gidhodho ma wi thuno no samoro ng'adore ino kata mine moko wacho ni wi thunda nyathi ong'ado mano be nyalo kelo crack mar gino then ang'o ma nyithindo gitimo ma ng'ado wi thuno dongen samoro ngini nyithindo moko ngin samoro gidhodhe aminga gidhodhe ahinya samoro ngino kete one side ma nyathine dhodho siko dhodho then koro samoro oketo crack no then samoro mine moko be nigi mana ngisi ni ler cha kech ngine ler bende nyaka bed maler eka koro kata okwongo luoke maler ma sama nyathi pok odhodho nyathi ka pok mama dhodho nyathine nyaka luok thuno no maber then nyaka okwongo splash ma okwongo oko kore ko me nyathine then again samoro jomoko be nigi tuoche moko underlying condition kaka diabetes samoro nigi tuo mar diabetes be nyalo kelo crack mar thuno ma bedo no then samoro yamo be mana ma kawaida kech yamo nyalo mako any part of the body nyalo mako kamora mora koro mano be nyalo kelo kuot mar thuno no kamano iwacho ni yamo kata yamo be nyalo kelo yamo kama tin koro yamo inyalo yudo ka samoro ka thuno no kuot ma ka samoro ne chako biro kamano to yamo bodhi odonjo kanyo samoro gini crack ne kosebedo kanyo ngizo ni kidonda chako bedo kanyo koro sama kidonda chako bedo kanyo to kacha be no kuot kendo koro ngeni bacterial infection bedo donjo kanyo then koro obedo infected sama obedo infected no ema koro kelo yamo no miro koro ng'ato thundo kuot maduong' ma koro dwani mondo be tutugo mondo koro kowuok oko kamano. Mane mathoro kelo chandruok ne joma mine mar mastitis ni dobed bra kijuku dobed yamo dobed weche mag barruok mag thuno koso mane mathoro bedo ga mang'eny sana mostly wayudo ga ne sama mama ok dhodh nyathi e yo malong'o ema ineno kelo mastitis koro sama mastitis osedonjo koro wan gi kidienje ariyo wan gi normal ma beda due to inflammation nyiso ni chako bedo mang'eny man is normal mastitis ma bende ko bedo manage maber nyiso ni ka me nyathi odhodhe kata kama motemo drain to bedo maber but makoro bedo gi infection moluong ni bacterial infection bacterial mastitis nyiso ni mosebedo infected mangiso ni samoro no ne crack no barore then ochako kedo kidonda koro mane mwaluongo ni bacterial mastitis waboduogo kanyo wabomule kanyo wamake amaka kanyo mondo mi wakawie yweyo kapono nitiere kod penjo moro amora daher mondo mi wachak go mbaka wanyalo chako go mbaka Facebook page en RamogiTV #penj laktar wanyalo tudore kokalo Facebook page na nyar_Joseph #penj laktar mondo go mbaka kotudore kod kuot mar thuno mag joma mine mastitis kik isud kata matin. Ang'o maketo skul mipuonje weche mag thieth kod science bedo maber? Waketo maino marwa e chal ngima mar jopuonjre, waketo maromre timo nonro kod tiegruok, wajiwo jopuonjre bende odonje chenro mopogore opogore kaka tuke. Wachiwo tiegruok mowinjore gi omenda ma japuonjre chulo, japuonjre tieko somo ka en gi lony mamalo mar donjo e tich. Omiyo chop Imperial College of Medical and Health Sciences kama kepo mar dwe mar adek higa mar 2024 dhi nyime. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Chieng' tich adek ka tich adek en oketho piny to pod ogoku ji dhinyore te kanyo kar jopiny magi duto yudore mana RamogiTV. Yani ene ubiro ga bora ne ubiro to otengo abiro timo ma gima abiro timo okono timo jo Kenya bu uso gi wund ma pile buch jopiny to tie kunde moko bende japiny mano golo lo molos go kembe gi eki nisani koro kembe go eki ibro usi maduonde japiny ok uwinji e od bura miluongo ni parliament.
Ombija Trevor Ombija Jandingo Panga Jonyakach Dendo Ombija Tai Nyakwar Guok Kocha Pesa. Tich adek, saa 3 otieno. Kik bayi. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Are you ready to turn your Skizzer-tunes into cash? Dial *487*3#. Choose your favorite Skizzer-tune, confirm, and enter to win big. 50K daily, 100K monthly, and the grand draw of 1 million Kenya shillings. Each time you download Skizzer-tune, you support our local talent as you increase your chances of winning big. All SMS alerts are from Skizzer Citizen, and lucky winners will be contacted from 0709 767 000. Skizzer Tune, Skizzer Chapa. Terms and conditions apply. Chiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Thuno ma Kuot ahinya kuom mine madhodho. Chak nyalo bedo mang'eny mokalo e thuno to nyathi ok dhodh e yo makare. Samoro thuno nyalo bedo ni obarore, dhog thuno kama chak kuog godo nyalo bedo ni obarore ma ang' no kel tuoche wadendo kata infections ma ang' no mi thuno kuodi. Tok mano kende, samoro lewni mirwako kaka kijuku nyalo bedo moridore ahinya. Miyo ka chak owuok to moro gi nyalo dhi magidin dho thuno ma bende ang' nyalo kelo inflammation ma bende daktari opimo ni nyalo kelo nwa kuot mar thuno. Seche ma iseneno ka thundi okuot kaka ng'ama miyo madhodho, en ang'o ma onego bed ni timo? Onego bed ni dhi e osiptal koso teri gigo ma onego bed ni timo? To seche ma idwa ni mondo mi ine ni chandruok mane mantiere thundi, inyalo ng'iyo ang'iya seche ma ipidho nyathi kata seche ma idhodho nyathi, ang' ni winji rem, ang' ni ko kuot, ang'o gini ma ang' ni winji kapok ing'iyo gimitimo? Ya koro mokwongo mastitis ni mostly percentage mamalo mako mine madhodho kaka na wacho no, but ido kata mtie mine moko ma bende ok dhodhi tido ga gibedo gi mastitis ni. Koro mana dhi bire badai. Koro mokwongo signs and symptoms mar mastitis, yani gik ma kineno to nyiso ni nigi mastitis. Mokwongo ibiro ka thuno ni okuot, make sense. Tibiro winjo ka nitie rem bende. Iwinjo ka sama en gi rem kabisa. Then mama man gi mastitis obiro bedo gi liet mar del. Iwinjo ka dende bende ochwakore, fever en gi fever bende. Then ng'at man gi mastitis ibiro winjo ka kore bende thung. Nyiso ni kech thuno ja koro dhi okuot, koro kore bende thung. Then ng'at man gi mastitis ni kata mana dhodho konya dhodho nyathina gi kono, kech winjo lit moko nyalo. Mano mastitis. En rem motimore wang' achiel makata nindo konya nindo. Koro ido ka thuno okuot kabisa. Then ido ka kech gini sama thuno osekuot cha, obiro bedo gi flu-like symptoms. Nyiso ni machalo ng'at mane gi joka running nose. Ido ka en gi wich mabero, obiro winjo ka en gi del mojony. Then winjo ka tenderness of the breast. Iwinjo ka thuno no bende oyom kimule. Then ineno ka redness, ineno ka obedo makwar. Around kanyo dhi bedo makwar kamano nikech due to inflammation man kanyo no. Then ibiro winjo ka en gi some burning sensation. Iwinjo ka thuno no chalo mana mach. Iwinjo en gi maremo kabisa. Ngi kata ng'at ma will, ng'at man gi sprain kaka thuno maremo chalo kamano. Then obiro bedo gi samoro chak mane kanyo nyalo ka samoro biro mondo machalo dwa chalo yellow, ken ma chak ma kawaida biro kata ko igol to nyalo bedo mayware kama. Nyiso ni ok en chak ma kawaida kamano. Koro magi dalili makineno to be en gi mama mora mane nyathi ong'eyo nikech en rem kabisa, en gi rem kamano.
thothne kuot mar thuno ne nyalo mako thuno achiel, onyalo mako thuno ariyo gi te koso onyalo mako kata achiel samoro. Mostly samoro nyalo kata ko mako achiel nikech yudo ka samoro mama nikech kaka nawacho samoro mama ok ket nyathi dhodh thuno go te maromre koro samoro nyalo mako ga konchiel samoro bo nyalo mako gi te but mostly omako ga konchiel at a time but en gima nyalo dhi to duogo kendo nikech en gima dwani mondo mi understand kendo wapuonjre maber mokalo seche ma chak wuok magalagala kata chak manyalo wuok ka gima en chak mayuare ang'a timore ne chagni en chak machal ka gima owichore en chak ma ang'o molokore pattern mar chagni momiyo chal kama nikech gido rang'isi kaka thuno en gima en kama milk bedo generated yani chak ma nyathi kanyo milose koro sama olose to koti kode ngiso ne en mana kanyo koro ngiso ni obiro mang'eny moingo kaka nyathi nyalo tiyo kode koro ng'eni koni na obeda beda kacha kako nyalo wuok choko nyalo wuok koro mine no mokelo godo kuot no emomiyo bedo ka gima chalo mabet mayuare no chal chak mokethore koso odo chalo mokethore kamano. Yes, but why encourage ga mine man gi mastitis ni nyako continue mana dhodho nyathine chagni ok nyal inyo nyathi nikech chak mar nyathi en gi chemi manyalo gengo ma fight infection ma fight tuoche koro kata ka nyathi odhodhe ok orach gi nyathi ma kata kapono ni ng'ama miyo thunde okuot to dhodho nyathi to neno ka chagno oloko kite en chak mawuok ma opogore kata chal bende gima yuare kata bende naneno ka indiko kacha ni onyalo bedo kata ni ka gima en gi chumbi mang'eny omiyo miya nyathi chagni odhodho nyathi kech ko samo dhodho nyathi no e ka that's mastitis no dhi dok the mane ka dhi rumo mane ka odhi thiedhe koro kako medo dhodho kendo en kare nyathi mondo tem dhodhe kabisa mondo supply mar kuod no dok piny then obro konyore but kakoro dhi ahinya nitie kaka obro miye nitie yedhe mobro miye bende badaye monyalo tiyo godo kode mondo owe winjo rem no owe winjo kuot no bende kamano ma en gima oganda wa nyaka ng'e ni chagni kata neno koloko kite kamano to kik iwe dhodho nyathi nyathi samoro inyalo neno ka gima entiere kod chumbi mang'eny kik iwe dhodho nyathi wachonwa kacha ni en safe for the baby gima lakteche wacho ni en safe for the baby wawacho ni en safe for the baby omiyo koro en gima nyaka wakaw gima ino kaka dwarore seche ma ng'ato nitiere kod mastitis iwacho ga ni samoro ka nyathi ojir thuno nyalo kelo chandruogni adira mane mantiere ka mano ji para kamano nyathi kojiero ok nyal kelo shida ni mane kaka nawacho ni maybe ka nyathi okelo crack ema ji wacho ni maybe nyathi ojier ka nyathi nigi crack ka nyathi okelo crack nipple thund mama wuon kacha kama chak wuogo godo no ema nyalo kelo that infection koro thoth ji believe ga ni nyathi ojier momiyo thund mama kuot kamano but emane keche mana crack mobede nipples kanyo emokelo that infection nikech dhoth position mar nyathi bende en achiel kuom gino manyalo kelo mastitis tiende kuot mar thuno mar ng'ama miyo madhodho ere kaka ng'ama miyo madhodho onego bed ni position nyathi dho nyathi onego bed ni bedo nade mondo mi kik ang' wayud chandruok ni koro samoro nyathi omako thuno marach ma ang' nokel barruok kata cracks ka ma ang' nokel infection ma ang' nokel inflammation ma ang' nokel rem no koro mokwongo mama sama opekcha wahero ka gin gidhi ga clinic mondo gibedo gin gi puonj sama gidhi antenatal care clinic ipuonjo gi gin gi puonj mipuonjo kata position mag nyithindo kaka gidhodho wamiyo gi wapuonjo gi kanyo kata mana booklet mag gin godo cha be already booklet gi cha benti kata mana kaka ondik position mar dhoth ma nyathi koro kanyo watrain gi but koro joma pok odhi kata monyalo paro negi nyathi onego bed ni kete moro mone ong'iyo wang'i sama odhoth cha mok ni thuno cha thung'e ikete sama ong'iyo wang'i ma koro nitie that attachment ong'i tim odhoth mano bende timo then nyaka make sure ni balance both thuno go kodhodho koni to dhodho koni matis kodhodho koni to dhodho koni matis then again nyathi bende ok igole gola dichiel ni pap sama ida we dhoth igole mana mos kech sama igole dichiel ni pap sama pod omako thuno tini ywaye matek sama ywaye cha ng'eno dhi ywayo nipple cha mane makero ka crack mar thuno no koro igole mana mos ok igole gi thuon cha kech sama ni pod oda dhoth tini dwa ni igole gi thuon sama igole no oyumako ywayo tini ywa koni koro mago kelo crack mar thuno kama picha ni dwani wapuonjere godo ang'o nikech ni wang'iyo kaka nyathi onego bed ni dhoth thuno bende wang'iyo kaka chal picha ni dwani wapuonjere godo ang'o Dr. na dwani mondo puonje kaka position mar nyathi ma kaka nyathi bedo gi thuno kata kaka nyathi mondo dhoth maber so this is the recommended position mar dhoth mar nyathi kichino kaka koro ong'iyo wang mama
then thuno be biro kamano koro thuno oket thuno moro manyalo dino ume cha ke samo dino ume cha koro ngino kodhi dhodho malongo koro nego bende miye ikete e position moro ma ume cha nyalo yweyo godo be ke sama thuno dhi dino ume nyathi koro ok dhodh maber kamiloro notimore nade koro man en kama goro ne ineno kanyo that is the milk duct mane kama milk duct koro kanyo ma sama koro dhi okuot cha ema koro kanyo ma okelo kuot mar kachako bedo ma excess cha ema koro kelo kuot no ema bro neno kanyo bro bedo maride no kamano mwayudo kacha ni seche ma nyathi dhoth ntiere kako nego bed ni position nyathi kaito nego bed ni i-balance thuno odhoth koni to kik iywa nyathi matek e thuno seche ma idwa ni owe thuno gola mos mondo mi kik oket pressure dho nyathi onego bed ni bedo nade nikech ntiere kako wacho ga ni dho nyathi bed nitie kaka nyalo bet mondo mi okony thund ng'ama miyo kaka olach kata kaka dhoge kako bedo koro nego beno bedo ma obedo gi malo ma koro ok ni gite ni thuno no dhi dine nikech ng'eni thuno samo kuot man gi chak cha ng'eni kodhi odine kama koro ng'iso ni ok onyal dhodho malong'o ema koro biro bedo gi difficulty samo dhoth no then koro chak bende koro ng'eni chak obedo kaka no obedo generated koro kobedo kamano koro ng'eni chak flow mar chak onego bini kete kamano ma koro flow mar chak cha biro mana maber makoro ok chande koro kobedo gi difficulty in feeding kamano ka ng'ama miyo oseneno ranyisi gi duto te ranyisi mani pimo kama en kuot mar thuno en rem en chak ma samoro rangi ne gala kata ineno ka odwa pogore matin samoro winjo ka kanyo rewre obiro iri kaka laktar utimo diagnosis nango kositimo examination ung'e ni ma nyaka bed en mastitis koro mokwongo watimo physical examination wanyalo mule wang'iyo kech ken gi mastitis tibiro nyako tek man gi dalile gi biro neno then kodhi matek to wanyalo kete ultrasound wanyalo go e picha mondo wang'e ni to en mana mastitis koso osebedo infected koro mano gima wanyalo go ultrasound wanyalo ng'iyo physical examination be wanyalo mule bende kamano bende nitiere ga thuolo ma samoro chandruogni ng'ama miyo madhodho oyude to lala kende nitiere kaka onyalo galal kende koso nyaka dhi ne adhi osiptal nitie sama onyalo lal kende nikech kaponi mama odhoth but nyaka tigi yedhe manyalo geng'o ne rem go nikech en gi rem kaka nwang'isi no but lal to nyalo lal kende ka nyathi dhodhe kaka nyathi the more ma nyathi medo dhodhe godo the more morumo godo yes ka the frequent ma nyathi medo dhodhe godo kaka omedo rumo kamano mapa ni gima onego bed ni wagolo kuom oganda wa ni chagni ok okethore chagni ok okethore en mana ni thuno ntiere kod inflammation thuno ntiere kod tenderness thuno ntiere kod kako loko kido to chak to safe chak to ber kamano kapono ni ng'ato biro iri e osiptal uthiedhe nang'o koso en yadh rem mane wacho cha koro ka ng'ato biro osiptal kacha cha kech kaka sewacho mokwongo biro to wanyalo timone ultrasound mondo wachek ni obedo en mastitis koso en other condition kech nitie tuoche mang'eny mabede thuno kanyo kansa achiel kuomgi then koso en bacterial mastitis ng'iso nosebedo infected kata abscess koro mano wang'iyo koro sama ng'ato osebiro koro wadhi ng'iyo ken mastitis ne to wanyalo miye kobedo infected to wadhi miye antibiotics kech ng'iro infection nyaka miye gi antibiotics mathiedhe then nyaka miye yedhe makonyo inflammation and pain then nyaka miye kosemiye mano then we'll observe for around 5 days bo dhia maber then kaponi ok obedo infected wanyalo miye mana painkillers to bo dhia maber kamano kori bonge na ni mane infected nikech anjo kimulo kacha wacho ni abscess ma ntie abscess ngizo ni okuodo tutu ngizo okuodo tutu ne koro wantiere kako na unje kiwacho bacterial infection mokuodo tutu ne mobedo bacterial infection mobedo affected but moko man normal inflam mastitis en man mokuota no en kwa mia painkillers then when we encourage mondo nyathino dhodhi kata kama mama nyalo drain gi mano bende dhi konye maber but koro mosebedo infected makoro ngiso ni okuodo tutu koso mosekuodo tutu ne koro ngiso nyaka wagol tutu cha koro golo tutu cha ngiso ni wanyalo tiyo gi either a needle wa prick needle kanyo mondo wagol tutu go or wanyalo bare mondo wagol tutu go koro ma wanyalo mana timo mano kwasetimo ne ultrasound mondo wang'e to romo ochalo nade mano koro mosebiro mang'eny kabisa makoro kuot makoro konyal cha makoro mama winjo rem saidi mana ma wanyatimo mano kamano koro mokwongo koko bedo infected wanyalo miye mana just painkillers then wamiye painkillers then encourage mama mondo odhodh nyathino
then kata unyalo draine, then ko bedo infected eka kodwa keto ne antibiotics, then wamiye gi magengo kuot, inflammation and pain kamano. Thuolo thoroga chalo nade mondo mi mastitis obed makoro kudo tutu machuno ni mondo mi ngato dhi mondo mi bar mondo mi kaka inyalo gol tutu ni ochalga nade level no level mano koro en level mose dhi ahinya nikech samoro idoga koro mama osebudho gi tuone mose kawo kata mana maybe like 5 or 1 week koro ido koro sebudho kabisa makoro tutu koro yani koro kuodo yamo koro okuodo yamo koro yamo no ema koro mo baro no mondo wagol tutu go kamano. Yes. Ema koro osewe mosebudho ahinya ema koro bedo mano ngiso ni nobedo gi crack infection odonjo kanyo koro kuodo tutu koro nyaka bare koro ka wagol tutu go. Yena wakawiyweyo seche wakawiyweyo ni intiere kod penjo mora mora tudri kodwa Facebook page en RamogiTV #page laktari nyalo yuda kokalo Facebook page wa en page laktari nyalo yuda kokalo Facebook page na en @nyar_Joseph mondo mi penjo ma inyalo bedo godo to maduong' moloyo daher mondo mi ajibi ni ka wadonje kidieny mar adek ni to bed thuolo mondo mi wagone mbaka go gi daktari mbaka mondo mi wang'e mathoth nikech penjo eng'eyo kikisudi. No money? No problem. Travel now, lipa later. Na View Travel. Masai Mara or Amboseli, 3 days from 14,500. Savo, 3 days from 22,000. Mombasa, Odiani, 3 days from 16,500. Malindi or Watamu from 25,500. Dubai, 5 days from $650. India, 6 days from $830. Thailand, 5 days from $1,190. Santorini or Mauritius, 5 days from $1,160. Maldives, 5 days from $1,799. Bali, 5 days from $2,000. View Travel. Dream. Explore. Discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande kendo keyo ka keyo en nyasi eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000 tiyo matek kelo nyak maber winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong' to girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa gi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae ta bedo gi beti, kae ta bedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. أشهد أن لا إله إلا الله نستغفر الله نسألك الجنة ونعوذ بك من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا كريم العفو. Kupata uradi wa Ramadhan bonyeza *811 *271#. We were in a conversation, a consultative discussion, and there is no any agreement that is there between us and the ministry on the industry policy. Romo e kind jotend riwruog lakteche kod sirikal okonyuolo lemo ka lakteche oramo ne ng'anyo margi pod dhi nyime.
We have released 25% here across the country, and up to this morning, we were discussing it with my colleague, and shortly we are releasing the remainder of 25% so that we can do 50% of term 1. Joten migao mar somo ketie tago maliet ka koro gi singo chwalo ne skunde pesa e thuolo ma oko kalo ndala par. Chandruogni osemako jolupe konde ka konde, kendo en report mwasebedo kwa wuoye weche mag lupo kata weche wa mag chandruok mar pi mabiro kani, to okang' malong'o maber mosekawno malero kwaseneno. Chenro mag lupo rochore dho wath machuowe e karachuonyo kaluwore gi pong' mar pi nam Lolwe. Wayaw lainde wa mag simu inyalo tudori kodwa mondo vipenj laktar penjo duto tema inyalo bedo godo kotenore kod kuot mar thuno mag mine madhodho. Seche ma pod watudore kod ino bede daktari dhi leronwa ni ere kaka onego beni ng'ama miyo ritore mondo mi kik obed kod chandruoge mag kuot mar thuno. Kidieny mokwongo noleronwa kacha ni seche ma idhodho nyathi ket nyathi obed maber. Kati balance thuno idhodhe koni gi koni mondo mi kik konchiel bed gi chak mang'eny. Wachiriga kod gimoro ma mine timoga ni samoro kineno ka thuno okuot seche ma idhodho ti iwang'o kata igoyo gi pi maliet. Mano bende nyalo ga konyo. To nego beni ma ng'ato timo kuom ndala di odiechieng' koso. Mano ok wa encourage ahinya nikech mano biro miyo chak wuok mang'eny kendo. Kech ing'eni chak en sensitive. Koro ng'in sama bedo wuok mang'eny no ngiso ni mastitis dhi bedo mana mojimbore. Kamano koro ok wa encourage mano. Ma kapono ni ng'ama miyo entiere kod mastitis kata thuno mar mokuot to kik owangi pi maliet. Kik owangi pi maliet. Na winjo kimulo kamoro ne onyalo express onyalo golo. Odhi gole nang'o koko tiyo kod pi maliet kata odhi timo nang'o. Kose luoke maler kabisa, then omanyo kata kitamba moro to oprese godo to wuok kech kata mana mine kaka nang'isi ne mine ma samoro dhi e tich nikech sani ng'ene after. Yena mondo mi akaw simb Maureen kaito wadhi nyime. Maureen, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Maureen. Oimore ahinya machiegni. En Maureen. Penjo daktari gik mandamo ng'atni mos position mar nyathi. So norama every 2 to 3 weeks. Norama tunafiel. So no be kamano for almost 6 months mane pod odotno. So natio gi nyalo to nyalo no kokonya. Pi bende nanyalo chwako mar chumbi tandino go. So no kokonya podi. So after that 6 months, koro ko oendelea about for 1 year, 2 years manowetu no. So koro en mana sawa. So bang mano ka ginene. Kasetiyo kodode, 2 years no. Koro tuno mane lisa. Kirango to inalo ko ginene kotin. En nomo. So koro mano dodo chai sana cha. Inano kaduong. Kora penja daktari, nini onyalo riokan ne the second born, koten mana tira ne first born, and work. Norama seriously? Pole ne Maureen, but mastitis... Yena mondo mi akaw simu machielo mondo mi duogi kanyakla. Hello, penj laktar? Hello. Machiegni? Yes, Oimore ahinya machiegni? Okay, ong'adore kwa winje maber ahinya. Adwa ni waduk Maureen kati wadhi nyime. Yes, kora go mos ne Maureen kuom remo no winjo no kech mastitis kaka nang'isi oremo kabisa. Mano Maureen owacho adier. Koro mastitis kaka nang'isi onyalo rioka. Onyalo chako duoke chieng' machielo. Gi nyathi machielo. Gi nyathi machielo. Ok ochuno ni kin kod koro ok ochako odhi chuth. But samoro bok onya duogo. Koro ok ochuno nyaka duogi, but onyalo duogo ga samoro. But koro gik kaka nawacho cha ni koro ong'iyo position mar nyathi, then make sure no dhodho nyathino frequently, then make sure ni bende hygiene, yani ler beketo. Simoni kaito kasekaw simoni to abro chako gi Maureen kaito bende ibo pimo na gimomiyo thunda Maureen achiel odwa bedo matin, mano mane nyathi ok dhodhi to mane nyathi dhodho to beda sawa. Hello, penj laktar? Hello. Machiegni kora winji. Okay, you were Nairobi. Okay, koro mawara ene ya. Kiri na meramo effect moroma kaka daktari koro nyaka
Akwayo ni mondo mi ukaw na penjo no kaeto daktari bro duoke. Wadogir Morin. Yes, koro Morin, mastitis en gima nyalo riyo ka, onyalo duogo kendo, to samoro boko nya duogo. Koro thuno ma wachni achiel duong' achiel tis ni. Kawaida thunde mag mine ok giromre ga, nitie achiel mabedo ga maduong' achiel bedo ga matis. To koro ok obedo moro ma giwere maduong' ahinya cha. But normally ok gibed ga the same size. Gipogore ga, nitie maduong' gi matis. Samoro nitie gima Morino se observe gi dende nikech wawacho ga penj laktar ni ine laktar mokuongo nyaka ine dendi kaka chala. Yes. To kendo kele penj laktar nyaka bed nitie gimoro mo se observe. Debe ni ang'o manotimore ka a. Yes. Koso debe ni ang'o matimore ka a. Momiyo en change maduong' ma Morin nyalo notice. Koro ken change maduong' mo nyalo notice, ta nyalo kwayi ni mondo dhi otim ultrasound mondo ng'in to dobedi en gi shida moro kendo, koso dobedi milk duct go mobedo inflame. Koso dobedi en gi shida machielo. But koro the best thing monego tim, odhi hospital machiegni kode mondo goye ultrasound, go thuno ko machielo mowacho ni duong' no, kabeni ko mule ko winjo ka nitie mask machielo wacho maduong' no. Ma nyathi ne dhodho en normal. En normal, okay. All right. To ma nyathi nok dhodhi nikech mastitis mane okuot cha, to koro o shrink, ochal gimo shrink. Odok matis koro. Koro komone no ka is not normal, emotir mondo dhigo picha mondo ng'ane. Mondo ng'ane. Then otem mula ne winjo ka be nitiere any mask moro kata nitie gimoro ma is foreign. Kamano. Aneno ka wantiere ka akod picha ma ikelonwa maber mokalo. Yes. Machagino ka kwachini mondo ji oweya supportive bra, yani bra moro mabeto gonyore mok moro ma tight ahinya moro modiyore cha ahinya, kech kaka nachini modiyore no be nyalo kelo shida mar mastitis, nyalo kelo shida ne thuno. Then na ka gisego na cool compressor ngiso ni kaka na ngiso nyalo kawo katanga chief moro to keto pi mang'ich mokwongo ywego do malongo kod kotiyo kode kiko tigi maliet biro stimulate chak mondo chak obed mang'eny. Yena mondo mi akaw simbo Odhiambo kata wadhi nyime. Alright. Odhiambo, halo penj laktar. Nyadimo ndio nari. Ariyo maber machiegni. Mosna laktar. Kamano. Wawinji? Maudio pawana manya miaka ng'onye jimo. Awinji Odhiambo. Mosna laktar tanyo. Okaw. Ata do mna miyo kochi ka kunya jimo kaka ni nungu laktar tanyo. Erokamano ahinya. Asante sana. Erokamano. Penjo mane nitiere ka ane en ni nyamin-gi nokonyore dwe achiel mokalo. Dwe achiel mokalo nobedo kod thuno mokuot, mastitis mwawacho ni ranyisi gi duto te nyamin-gi nitiere godo. To hospital kuma entiere Mama Lucy wacho ni onge gimoro amora mosetimre, to koro wuoro en ang'o monyalo timo. Pod en hospital kanyo. Pod en hospital. Ken hospital to mane en lwedo maber. But sani koro mano gidwa dek ahinya, ok ang'e gima osetimore, kech dho ng'anyo to sani bet wang'anyo. To konego, but nitie dakteche mantiere mapod tiyo. Moko nego beni dwe achiel owae kapok otimne gimoro. Koro, nikech kaka chendo ni wa provide ga solutions. Yes. Wadwaro ga ni mondo mi oganda owuok ka gidwoko e lwetgi. En dwe achiel oge gima osetim, lakteche sani ong'anyo, mama nitiere kod rem, entiere kod nyathi matin, ranyisi ka duto te entiere godo. In kaka Dr. Chenge, inyalo nyiso mama ni mondo mi otim ang'o kata wadgi mondo dhi onyise no tim ang'o. Gimo nyalo timo, onyalo kata dhi ane another hospital, konyo chuny nyako bed mana kanyo kende. Konyalo afford another hospital machiegni, to nego dhi kanyo mondo ng'iye, kech dwe bor gi jatuo ko bedo kapok onene. Kamano. Anapa ni kanye monego beni mako matek mokalo. Kapo nono nyalo discharge, to mondo mi ugole, mondo mi manye alternative. Yudi kaka inyalo konye. Ochieng, halo, laktar? Nago ni pen na laktar ne to unoma ukuta to kete mana nyate breastfeeding to chako ngi malongo ni to ere kaka nyalo konye. Thuno mokuot to kaite modhodh nyathi to chak malongo mawuok e bende onge. Mano ka bero nego dhi gane picha mondo ng'int ko sen gi shida moro kendo manyalo bedo ne kelo mano. But nitie gik chiemo moko nego bende mama ni onego bende kaka chako kur malongo, mama wa encourage ga mine madhodho onego bende gitiga a lot of fluids, obed nyuka, obed chak, anything ma in fluid form manyalo manigi pi mondo omed stimulate chak mondo obed mang'eny. Then matunda bende wa encourage mine madhodho ni gitem tiyo gi matunda be mang'eny. Then onego bende gi chiem bende maber. Kamano. Chiemo maber en? Chiemo balanced diet. Yes. But pi onego bed mang'eny, obed pi, anything in fluid forms. Kamano. Antiere kod simu machielo. Jacqueline, halo, penj laktar.
Hello, ma Jacqueline kawuok koma be Buya. Machiegni Jacqueline. Aja mana koni mero kamano kuom chenro mukelo ni puonj ji matin. Erokamano Jacqueline. Puonj ma daktari puonjo kikawo nitiyo godo to korni. Ka en mar dhi osiptal ga kidhi osiptal to be ikoni. Koro an kawuono acho mana kawo thuolo mar goni erokamano gi chenro uno. Erokamano Jacqueline, waduoko erokamano makende Jacqueline. Erokamano mathoth Jacqueline. Antiere kod sim Sharon. Okay. Sharon, hello. An gi shida mar thuno. Hello. Wawinji Sharon. Hello. Wawinji. Oimore. Sharon. Amoto waneno ka ube studio ma Sharon temigo simu kendo wadwa winjo penjo ma intiere godo. Wacho kacha nitiere kod chandruok mar thuno, dwa heri ng'eyo ni en chandruok mane mondo mi wayud kaka inyalo yudo konyruok mapiyo piyo. Seche ma ng'ato yudo mastitis mokwongo ochako yudo mar ariyo, osebedo kotimo gik ma daktari wacho tene mondo mi otim ka. Seche mobiro ding'eny dinwaya nitiere gimoro manyalo luwore tok kuot ne mapile ni. Gima nyalo luwore kuom kuot mapile to onge en mana luwore nikech kaka nanyisi ni samoro kaka mama samoro ogolo nyathine gi thuon e thuno sama kata maybe en gara ka samoro chiembe moro wang to nyathine dhoth koro ogolo nyathi matek mondo odhi okony chiembe cha nyalo kelo crack ma thuno makele mastitis. Samoro mama osiko no dwaro rwak bra samoro dhi e chiro koro ok ji mang'eny ong'e no dhodho nikech sama koketo bracha ino thuno dhi wengore kama to go chwerga samoro dwaro rwak bra ma tight go nyalo kelo mastitis. Koro gik moko bila kapod timore nyalo miyo obed gi mastitis. Kamano. Tapani onego bedni kaka wacho ga pilipili chero ni ngima ni mondi. Akikirwa kijuku ma tight. Rwaka maber. Mowe thuolo maber. Yena ka usimu. Hello, penj laktar. Nadine. Machiegni. Apenjo ni kuot mar thuno ni. Nyalo kelo kansa. Onge ne japenjo onge usiano mar mastitis to gi kansa gi pogore. Ka ng'ato nigi mastitis en mana mastitis, kansa be nyalo bedo yore. But moero ga ni kaponi ng'ato nyalo bedo gi mastitis kech ng'eni kansa bede thuno, mastitis bede thuno. Koro nego bedo nyalo dhi hospital kacha mondo goe picha mondo ng'e ni to en mastitis koso en kansa. But kansa en okawa long time. Koro mdwaro ga ni mine mantiere age so long as mama oseko bedo 14 years kadhi nyime ngiso ni gisea puberty giseko body gi oseko change mojalo neno period ngiso ni ng'anya nyalo kelo nyathi. Onego bedni gitimo ga self breast examination gimulo ga thunde go kagi nyuka ntiene foreign body kata foreign gimoro moro man kanyo makata mobedo motegno machalo kidi onego bedni odhi hospital mondo ng'ini to nyalo bedo kansa kose. En gima onego bedni gitimo ga regular yoko onego girit nyaka sama gin gi nyathi kende. Yena kawe si machiel mogik. Hello, penj laktar. Hello? Hello, penj laktar. Wawinji machiegni? Hello, penj laktar. Wawinji penj laktar. An gi penjo. Dhi nyime wawinji. Oten. Tunde da ila ndi kon. Tunde ni ili? Alafu kaya akwayo gi mulo mathoth mokalo ni papecho akaunwa penjo no mondo mi waduoke kapok watieko chenro ni. Seche ma okaunwa penjo no gengo ber moloyo thiedho. Ere kaka wanyalo gengo mastitis kikwa keth kinde kanya inya ni wacho kacha ni seche mi dhodho balance thuno dhodho koni gi kocha rwaki juku ma owei thuolo to kapono ni winjo chandruok moro kikiwe dhodho nyathi dhodha nyathi nikech chagno en safe for the child. Ang'o kendo monego beni mine timo? Koro hygiene bende ler mar thuno. Sasa mama dwa dhodho nego beno luok thuno no maler gi pi maler, running water mondo ko nyalo dhodho nyathine. Kamano. Then ko winjo shida moro amaro nyaka dhi hospital mondo thiedhe maber. Ogi wach mar mane watiyo gi yadh nyaluo. Kamano. Gidhi hospital, yedhe wan go hospital kuro ma thiedho maber kabisa. Kamano. Erokamano ahinya.
Aneno ka sa urumo kendo sa osemayo wawang'wa. Wach mogik minyalo weyo wagodo Dr. Chenge? Ngima en mwandu. Koro wadwa ni ng'ata momiyo kelo program. Ng'ata man gi shida moro mar dende malit onego bed ni odhi hospital machiegni kode kata onyalo winjo program wagi kifuato gi kinyo ja winjo mabino. En program makonyo. Kilualo malong'o to iwinjo konyruok maber. Jawinjo na mano lalna cha wacho ni thunde rame koni gi koni samoro bende gi le ma en cause of concern koso. Mano nego bed ni ka ile to nitie gimoro mokuot koso ile kende kamano. Ka ile kende kamano onego bed ni odhi hospital machiegni mondo ng'in tang'o manyalo kelo shida no. Nikech ile lo nyalo bed nitie dalil mar machielo. Then ile lo be nyalo bedo ni hygiene be nyalo bedo kanyo. Koro onego bed ni odhi hospital mondo jogo nyalo konye kendo hospital machiegni kamano. O makabeto dhi hospital cheke ng'eya ni ng'oma timore. Poni ng'ato dwa tudore kod Dr. Chenge inyalo yudi kanye? Ng'ata ma dwa tudore koda antie Kibera level 3 level 4 hospital kanyo. An be nani clinic na Kibera kanyo iluongo ni Until Medical Clinic to gi St Mary's mantie Karanja Road. Koro namba mar simu en 0726 065 899 07